Machiegni kendo nyakwar mgajwang' chenro eno imore wadhi mbele gi miweche manyien. Jachuongolo Joseph Mwenda maong'ere gi nying mar DJ Joe Mfalme en achiel kuom acheja abiriyo ma ochwal doho ma Kibra kawuono ka itudogi gi ketho mar monjo kendo kelo tho mar obila mar okwach kich Felix Kelian. Doho dagi yie kod kwayo mar weyogi gi rambun kendo koro gidhi bedo e od ang'ech kuom ndalo 14 ka nonro pod dhi nyime. Acheja go riwo bende obila moko ariyo motelo jomak bura ne dwaro ni geng'negi kuom ndalo 21 to kata kamano doho ok oyie kod mano. Your Honor, this apprehension of the interference of witnesses by the suspects is not something that is just come up with, or that is not supported by evidence. Some of the suspects before the court are police officers. So the deceased was aggressive at some of the respondents, and Hadija intervened. This is the police officer. Hadija is the 5th respondent. Intervened to restrain that altercation.